maber ni ntiere gigo ma Recho Molo damedo ntie ma Filipane damedo e twak mowuok e kaunti ma Kisumu. Kata kamano ang' waduogo mondo mi ang' wakaw pacho ka sani yena mondo atuda kod nyaoda Millicent Adhiambo kata dok ni kawuono kolos kodwa kotenore kod weche mago maga toruok e twak no mano mar Anyuola moja kod Kenya Kwanza. Kata kamano entiere nyasi mano mar mano mag jogo mano yudo masira mar apaya e kinde moko mokalo. Mago jumbe ariyo ka rango nyaka sani kendo koro sani nyasi makamano mar iko dhi nyime ka entiere kata e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyakack mondo miyo wane twak yo makare. Millicent Adhiambo amosine oyawre kama entiere kanyo chiewe yo machalo nade nyaka sani chenro mar iko iwacho ni kanyo anyuola mane owito jogi kanyo ne gin jogo mathoth iwacho kanyo gin auchiel nyalo miyo ane kwan mara jogo ma nyaka sani isechopo kanyo e nyasi mar kopo margi mogik. Millicent Mlete ero kamana ahinya Cleophas achiel kachiel kwa wuok e ward ma South East Nyakack dala mar Jokondenge kuma bende en familia ma bende nyocha owito ji abiriyo ka ng'ato achiel ne oseiki e gwenge ma Seme kaka wuono to gikowo jogi magihero auchiel gi e thuolo niendi. Mano be nyasi ma wantiere kaendi achiel kachiel ka familia nindi wede familia kod anyuola osiepe bende osechopo kaendi mar kuyo kod anyuola niendi. Ji auchiel gi gin jogo ma bende nowito ngimani ajali mar apaya manotimore Kanyadhiang' alwora ma Kendu Bay tarik 5 dwe niendi ka odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma ikowogie. Mana ajali manotimore kind gari manoting'ogi ka gin bende ne gidhi mana e liel moro, ne gin joywak bende ne dhi ywago jaera gi moro kumachielo. Kuom mawi marach ne girado kod masira mar apaya kod lori ma bende noting'o kuoyo. Gi e thuolo niendi an kod familia kaendi ma bende adani wago kodgi mbaka ginyiswa ni to chalo nade nikech nyaka sani wayudo ni familia kuom jogo ma bende noyudo masira noendi ji 32 gi e thuolo niendi dhi nyime kod yudo thieth kokalo kuom masira makamano. Aka bende ang' ne gilero to chenro chalo nade to gin gi chenro mbeka bende piny owacho kata sirikal bende osechwalo negi kony moro amora kotenore kod masira machalo kamaendi. Ka kamano to machiegni kor magajwang' mondo mi wago kodgi mbaka gilerwa ni to chenro chalo nade. Machiegni ahinya mokwonga bokawo thuolo mar gonu mos kaka familia kuom masira ma wayudo niendi nikech wawacho ni seche moko en chenro mar Nyasaye. Koro wabo mana kwayo mondo Nyasaye oket chunygi kamokwe mosore ahinya. Koro kwachako ang' ni chakna gi nyingi mondo inyisa ni to kotenore kod masira ma kamaendi chenro chalo nade to jogo ma bende ni osiptal madhi nyime kod yudo thieth ngima gi chalo nade kata nyaka sani gi chenro mag gidhigo kod yudo thieth ogik kanye kata kaka ali margi kaka iwachoga dhi nade. Koro ang' niso mana piyo kaso bang'e nyiswa to chenro ma kawuono dhi chalo nade. An agone Nyasaye erokamano nikech omiyowa teko maber kendo kane ka gimoro amora timore marach gik moko dhi maber to en mana geno gi ruoth kende mano manyalo wacho maduong' pe. Koro chenro to jobathago bo wacho maduong'. An iluonga ni Dennis Otieno Sungu. An ema wuonwa mar ariyo no. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano. Machiegni ibiro chako na gi nyingi mondo imbe nyisa ni to kama mokwongo agoni mosa ka oponi achiel kuom jogo monindo kacha en anyuondi ama bende nugeno ahinya. Ibiro ng'iyo na kamera kasto ichak na gi nyingi mondo nyisa ni to chenro dhi chalo nade. Wawa makni. Okay. Iluonga ni Joel Okal. An wuod Mwalimu Sospita ma one of the victims mano oyudo accident ni. To sani wamor kaka county government gi the other stakeholders nobiro to miyo wateko masani the process is okay. We are happy the arrangements madhi mbele and even with the we received from the media we are happy about this. Kregi ni natimre nyaka sani. We want to be thankful to all those who helped us manomako bedewa mwa wachunga kwa chungni. Erokamano. Machiegni kwa dhi mbele biro irimbe chak na gi nyinge mondo ilerna ni to akeni kindin kod inere ng'ama dhi miya kaka chenro ma kawuono dhi. Okay, machiegni chagi nyinge. Iluonga ni Eric Ojero. Naitwa mama masira mar apaya manotimore mar Kendu Bay Homa Bay Road tarik 5 dwe mar 5 higani mar 2023. Actually, it's not been easy, but I want to thank some stakeholders, Manose Biro on board, Mokonyo Mochipo Kamachopene, Okale Lungo Nyingegi,
but kama gintie wagone gero kamano, we know them. Matok kwasetieko chenro maber to biro timo negi some notes of appreciation just to recognize and endorse what they did. Koro chenro ka dhi mbele kawuono wan gi ji mang'eny mosebiro ka mondo okonywa ko joma osewito, ne gin ji 8 in total. Achiel nosiko Seme last weekend, she was married in Seme, no nyome kanyo, kono choike Seme. Kawuono wan gi ji 6 ka, moting'o mamana, moting'o my aunt, moting'o my cousins and uncles, yeah? And there's another family friend, ebende niche ike next weekend, ebende noinyore e masira mar apaya no endo. Koro chenro duto modong' to wene Nyasaye, wawuok mabor kuma dhie, koro ng'eyo ni odong' matin nikech kawuono odiochieng' mochopo moterogi kar yweyo. Koro kuma ne Nyasaye koyie to mondo pargi. Inyalo paro anti ni mama ni kod jogo machiegni kod gang'o kapok ikowogi odiochieng' ma kawuono? Okay, kaparo mama na was a very strict disciplinarian, yeah? Actually, iwacho ga ni achal gi mamawa, akaw kit mamawa, akaw timbe mamawa. Mamawa kani koso to nonyalo correcti either makwiny kata muol bende kaluwore gi kit makosa mane timo. Mar ariyo nojahera, mar adek nojatich matek, mar ang'wen nohero Nyasaye. Nowachona ni kane giwuok ka tende manogolo lamo mogik. Koro notimore kamano, ne en chenro mar Nyasaye, ok anyal pingo. Mar ariyo an gi my cousin kanyo, Gordon Moto, noluonge ni Ogai. Nen full of wisdom, nen ng'ama riek ahinya ma Nyasaye nogwedho gi rieko. Mar adek nen my cousin bende iluongo ni Sospito Kal, noluonge ni Mwalimu, nen japuonj machon but rieko man kuome ne mano mi waluonge ni Mwalimu nyaka kawuono. Mar adek, mar ang'wen my uncle William Bop bende ne ng'ama nohero raha ahinya, koro nohere kamano nikech chombe seche moko hero raha matin. Mar abich en my auntie iluongo ni Eunice Oduong', ne muol kabisa, nonge weche mang'eny. Mar auchiel iluongo ni Gogoyo. Gogoyo was disabled, nokonyal wuoyo, notiyo gi sign language. Koro opuonjowa a lot through disability mar ma koro we could also be able to communicate with through the sign language. Koro Nyasaye noneno ni okawogi mang'eny madang' wach kuom gionge. Erokamano. Nyadwaro ng'ato mondo mi olerna kaka jogo mabende ni osiptal dhi nyime kod yudo thieth koro ngimagi chalo gi sani nyaka ne giyud hinyruok makamano kokalo kuom masira mar apaya. Erokamano ahinya, gi nyinga iluonga ni Duncan Otieno Ndege. Kanyalo wacho matin kuom joma mane ohinyore osiptal. Aparo ni ng'eny gi osewuok, sani wadong' gi ji karibu 4 mantiere e wards. Pod ok wach ni gisebedo a stable condition, pod gi need a lot of medical attention and pod wa medo mana kwayo jowa mosechopo lwetgi mondo konywa e wach nikech en wach mok yot, to pod wamedo go ni erokamano. Ang'e ni gin gi rem mang'eny kata ka giwuotho to ok gin sawa, but wagone Nyasaye erokamano kod stakeholders mosebedo te. Erokamano. Mana kamano Nyako Ramogi kaka kisewinjo, en lit ahinya ka familia mar jokondenge nyalo wito ji 8 kaka iwinjo ka gisewacho noendo kokalo kuom masira mar apaya manotimore e apaya ma Kindu Bay Kisumu tarik 5 dweni. Gi thuolo ni endi kaka nyaneno toka kanyo kanyo wan gi ji 6 mabende onindo kanyo modiochieng' ma kawuono gen ni bro timne gi kopo mogik aka gi thuolo ni endi to ang' ne aduok ni e studio ka bang'e ang' nwamed loso kod familia, anyuola kod osiepe mochopo kaendi mondo mi oku kod familia ni nikech en masira mabende ok oyot ka ojuko familia achiel. Ka kamano Cleophas, kionge penjo moro amora to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Masira ma kamano bende mantiere kaunti no mano ma Kisumu. Mana kapok awe idhi telo mar kaunti ponono ntiere kar kanyo, nyalo bedo ni magichopo kar kanyo mondo mi gichope e kopo mag ji 6 ma koro anyuola no bende ko odiochieng' ma kawuono. To bende ka ng'edo thuolo mar loso kod kata kiseneno ka gichopo kar kanyo, inyalo mana ng'iso ae moro mapiyo piyo ni to gin jok mage ma oseyuoro kar kanyo mondo mi ochope nyasi ma kawuono. Ni endi awinjo ka familia o wacho ni attend county no chung kodgi motegno manyiso ni gibro chopo like but gi sani okane ka nitiere jalno ma osemolo ko wuok e attend county kasto gietho ni to wan kod MCA mabende ana miye thuolo matin mondo owache gimoro kapok aduoko ni machiegni aneno ka osechopo kaendi area MCA ma South East Nyakack. Wawa makoni
Erokamano ahinya uru Radio Ramogi TV. Wago erokamano ahinya kuom biro konyowa ko jowa. To mokwongo kawo thuolo ni mar go mos ne oganda mar joka Juma Jokondeng'e kuom masira mane otimore ni. Kendo kawo thuolo ni bende mar go erokamano ne jogo duto manyocha no okonyowa kuyo kwachako gi leadership marwa mar Kisumu Kaonti, jatendwa His Excellency the Governor ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o, deputy mare, MCS, jowa duto manyocha no yuorowa kata sani neno ka wantiere ka tent ma wan go gi pie ma wan go gi kombe magonyoa e county. Yes. Machielo bende wan gi jotendwa moko ma leaders mencho no jomoko golo coffee, jomoko nyokonyo kelo the bodies mano ni kare. Koro miyo ago erokamano. To machielo madwa na wachi kaka jatelo, wadwa ni mondo kaka joluo wa change our attitude towards liel. Kaka sani wan gi liete maromo kama, wan gi jowa mani hospital mapok ochul bill pod dhi mbele gi treatment, to jowa kawo priority mar chiemo moketo mbele to ging'e ni wan gi gine kuche. Kineno ka wan gi kata ka ma ok en culture ma joluo, to kata ka bed ni en culture, sama kama to dwa kete wach chiemo oko mondo wang'e ni jowa mabiro mani hospital biro gol nang'o. Going forward, adwa ni joluo mondo change their culture, mondo ong'eyo ni tent kende mwanyalo ng'iewo mar bedo gi tipo. En business kanya to biro ka gi kome, to bedo gochungo kacha ng'iewo kom tabit, ang'iewo kom mano be pod dine mano ganda. To wach mar chiemo to koro wagolo oko. Fees sani odhi malo, nyithindo biro dhi somo, to wadwa kawo emphasis mang'eny wakete e chiemo mar liel. Waketo emphasis e school to gi chiemo. Mane gima kwa joluo ni ko biro bedo gi ker mo biro yiero mar luo o address wach mar tieko wach mar kata e liel. Erokamano. Erokamano Cleophas, iwinjo ka paro pogore bende owuok mondo joluo loke paro kotenore kod wach chiemo liel. Gi thuolo ni endi adwa mana tieko mapiyo piyo mondo chenro manosechakore odhi nyime nikech nwang'uke gi okore mondo mi wanyal keto gi e yamo oganda ong'e ni to chenro mar iko ji 6 ma bende ne otho dhi nade. Gi thuolo ni endi abiro iri Cleophas e studio mondo idhi nyime kionge penjo moro amora kendo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wang'o adhi nyime kod twak e studio ma Nairobi. Wago kamano kombago nwa twak e yo makare mano ka anyuola no iko jogi 6 odiochieng' ma kawuono wakwayo mondo Nyasaye oket chunygi kama ukwe. Nyakwar moke jwang' mano Millicent